Mana kamano nyakorom gajong kamuro muro mintiere hoseromo kanyo sa pagario mano mar okinyi. Okinyi majaber nyakorom gajong chien tarik 20 dwe mar 11 higa mar 2025 kod abich. Gweng mintiere nyakorom gajong geno mara ni ichieo e yo makare. Wan bende bure ka wachieo makare hantiere ka gi nyawadwa Cleophas Oluoch kendo aikore mano mar kelo ni chenro mano mar rupiny kanyakla kod mano mar mbaka oromo kaka pile wantiere kod chenro mopogore ma bende waiko ni bangma nyawadwa Cleophas Oluoch biro bedo ka kelo ni weche manyien bed gi ng'eyo kaka piny Kenya ochieo e nonro mar gazet nyakorom gajwang abiro bedo ka kelo ni chakre sa 12 nyaka rom kanyo sa 1 mano mar okinyi. Odioche makawuono nyakorom gajwang kik wi wawil ni jatend piny Kenya biro bedo ka chiwo twak ayanga mano kotenore kod chal mano mar piny Kenya. Twak mabendi biro bedo kichiwo e nyim od bura maduong' ma pacho ka chakre sa 8:30 mano mar odiochieng' ma en lendo ma bende speaker mar od bura maduong' Moses Wetangula ne osegolo odiochieng' mano mar chieng' tich ariyo mano mar jumani. Odiochieng' makawuono wageno winjo ni jatend piny Kenya obro bedo koloso e wiango e wichal mano mar piny Kenya. Gazet okinyi makawuono mane thor wach ma bende gimulo geno margi kata mana kaka jopiny geno mari en ang'o odiochieng' makawuono e kinde ma bende jatend piny Kenya biro bedo kagolo chal mano mar piny Kenya. Daily Nation ondike kanyo ni promises versus reality. Dibedi gin mana singo ma bende jatend piny Kenya biro bedo kagolo kopogore kod chal kaka nitiere ahinya ano kanyo ka gimenyo weche motenore kod thieth, weche motenore kod pur gi pith, weche motenore kod ochumi mapacho ka kanyakla kod weche motenore kod somo. Wang'e ni somo ginore ma bende osebedo katimore ahinya nyaka luore kod alai manyien mar somo nyakorom gajwang kanyaka sani jopuonje ahinya mag junior school dwaro mar mondo mi ndiki gi tich. Jopuonje ma hawa 2020 geno ni biro bed kindiko gi tich e giko mano mar higani mano dwe mar 12 mano mar higani. The Standard okete ni real state of the nation chala dier mano mar piny Kenya to chalo nade gi sani ahinya weche motenore kod mibadhi loch mago mag sirikande mag gwenge ochumi e kinde mamoko dutote abro bedo ka kelo ni nonro mano mar gazet gi jafwambo mong'ere kaka Barak Oduor. Okinyi makawuono twak e chenro mar rupiny nyakorom gajwang ka neno posters mabende nwake e mbui magwa mago ganda abro bedo ka dayo dho jatend migao mochung' ne teko e pachoka mano migosi Opiyo Wandayi chakre sa 1 nyaka rom kanyo sa 2:30 nyakorom gajwang. Koro kintere gi yote ioronwa achiel kachiel penjo moramora mabende idwaro mar mondo mi jatend migao mochung' ne weche mag teko Opiyo Wandayi osoma. Bang'e chenro mar pogore nyakorom gajwang biro bedo ka biro ni chakre sa 2:30 nyaka rom kanyo sa 3 mano mar okinyi. Nyawadwa Cleophas Oluoch obago ni twak nyakorom gajwang e chenro mano mar mbaka oromo. Obiro bedo kochako gi chal mar fwambo bang'e obiro bedo kodonjo gi twak. Odiochieng' makawuono obiro bedo koloso kotende kod ratiro mago mag chiliete e pachoka. Ahinya nyaka luore kod paro mar chik ma bende County Assembly ma Siaya bende nosekadho ma bende pod rito mar mondo mi orengo ma bende en gavana ma Siaya ogoye sei. Cleophas biro bedo kod awil adek, biro bedo gi MCA mano Mercedes mawuok e county mano ma Siaya bende biro bedo kanyo gi jahocho kanyakla kod jala ma bende nitiere kod foundation ma bende osebedo ka siro chiliete mon liete. Koro yoronwa ote nyakorom gajwang lai mago te machoka rede ka 600 mbui mago ganda bende wabiro ni achiel kachiel. Yudowa e mbui mar Facebook, YouTube kanyakla kod mbui mano mar Citizen Digital. Ano wuonya nyakorom gajwang yuda e mbui mago ganda Facebook yuda e page mara gi nying mong'ere kaka Sharon Ong'ao. Bir kod nyaka giko nikech ma en rupiny mokwongo we thundo chemanyena. For the violation is hereby condemned to pay a fine of Kenya shillings 1 million to the Independent Electoral and Boundaries Commission within 48 hours of this order. Those who want to or think or want to break ODM in their fertile imaginations, I'm telling them that those are very fertile imaginations. It will never happen in my hands. There was a day mane security go no kwalo nyanyo e section mare nene no nen Jumapil. Kano biro mamano no rado lemba kama. Ono mokwongo mar ariyo mar adek mar ang'wen.
Nyakorongo John kamoro mintiere dakika hoskadha bich tok sa pagario mar ukinyi kamoro mintiere machiegni weche manyien ukinyi makawuono nyinga Sharon Ong'aw mana kinyal bana ketnas sigana mokwongo e kaunti ma Kisumu Nyakorongo Juanga ji mosechwalo report mar kaka ne oroch ratichgi kod Judith Matengo mung'ere kaka Nyaramba medo nyedhore oko e kinde ma ji masire to seyo tipo maramugi ni ketho nyinga Nyaramba kaka Judith Omondi lero moko kuom johala e chiro Kibuye koro dwaro mondo mi kik yang Nyaramba kaka jakom mar chiro no kagiko ni tende ne orumo dwe mar 4 mar higane. Dalo achiel bang' Judith Matengo ma ong'ere kaka Nyaramba ka achiel gi nyawadgi Marion Akinyi chopie nyim doho mar duoko penje wi rocho ratich johala moko e chiro ma Kibuye, ji mamoko medo wuok oko mar wuoyo ewi malit magisekali e lwet Nyaramba. Kata kamano e limbe marwa kawuono Kibuye e wakwongo warao mar twak kod kweth masiro Nyaramba ka ne ok wayudo duoko makare. Weche ne obedo maliet kendo ne gidagi loso kod Ramogi TV. E twak marwa kod ji man kod neno mar Nyaramba e yo marach, e wakwongo warado kod Filemona Atieno, miyo mahike osekalo kendo ni kod nyikwae, omiyo maling' ewi kaka lembe ne owinjo matek e lwet Nyaramba. There was a day mane security go nokwalo nyanya e section mare neneno ne en Jumapil. Kano biro mamano norado lemba kama. Onoyo mokwongo, mar ariyo, mar adek, mar ang'wen. Nyocha machiegni manyicha disaster moro no otokelezea. Ot moro no lwar kanyo mar jonyanya. Koro mama ni kane abiro kinyne makata wan chieng' no odno no umore kuomwa. Koro kana abiro to ng'isa mana ni in ok ibi uso ka. Kana kano ga avocado go kanyo ka kano gi kata stall ng'ato kata stall mane an go kanyo no. Ok iduogo yudo. Security nego ne kawo ga gikago to ok ibi yudo bwe ng'ama idwa penjo onge. Mane okobedo mokwongo kendo ma ogik mane oneno e chiro Kibuye kendo e lwet Nyaramba. Atiko ndalo ariyo. Ma in fact gino no miya stress mana bedo matuo maduogo mana e chiro no after a month. Ng'isa na kawo P3 no akawo. Ochalo mana karatas asome book nekech kana biro the following day no ywaya mowela duk koro igoya picha jogego ne goyo picha to giposto to ginyiero to obayo leso moro kama kaso jogego be obayo go ni amoro manotimo chuodho ni umego uru mama ni aparo ni wiye rach na minili report onge kony moro amora maseyudo up to now. Kevin Ouma en ja ohala mar ariyo opedho ranyisi mar go ripote tisendo bila makondele kanyaka sani kuom higni 3 podo manyo ratiro. An gi AOB mana tero kondele 2022 okaw kitunguna mawasinga 680 till up to now. OCS miluongo ne Kirui nung'isa ni hata hizo vitu zako itazama maji na weyo kamano. Achaka dhiri OCS Ongechi omia police miluongo ne Fred motimo investigation ma Fred obire scene ma Fred amiyo nyaka Fred joneno adek manoneno ka gigi otimore mondiko akawo yo bich olni files gatemo moyudi ma joneno yondiko nyaka dhogi kaka gik manotimore pok ayudo raticha nyaka sani. Ka koro moko kuom johala ywak ni telo mar Nyaramba ne orumo dwe mar 4 higani ka josiasa ema osebedo katiyo kode rocho kwe mar chiro. Tiyudo ka josiasa kobiro e chiro to nene kaka ene maina leader. To mae gima ok wadwar. Nikech samo wacho ni ene leader ka josiasa osemiye pesa to ka ini ok supporte to ine mipango ni jok magoyi. County government mondo come in immediately mondo konywa. Ng'ama bro konywa maduong' mogik onge nikech county government won chiro. Ige mokadho ne wan over 20,000 people. Sani dhano dong over 16,000. Nikech ang'o? Jomotho gi jomoriembi gi jomokwal gigi modhi. Apenjo county government ni wan wagolo usuru. Jaod bura ma kaunti ma Kisumu Ruth Odinga ogolo report mabende kwayo bila mondo luweche gi maonge mibadhi moro amora. Judith Omondi, Ramogi TV. Nyakorongo Juanga Boydwere kachiel kod Philip Aroko koro misie mogik kaluore kod tulo musik muoche campaigns magi e piem mar laro kom mano mar od bura makasipula.
Dul matayore mago magombulu pachoka IBC ne ogoyo gi fuai maromo siling milion 1 ng'ato ka ng'ato. Kaluwore kod lweny mayande gi nyayo maji ariyo nowito ngimagi. Walter Nyambaga lero mathoth. Bang' winjo bura mar tulo mar ng'ur manyoni e mesa mar aput ma winjo ng'ur ywak kod tulo ka duol mata yiero kod yore mag ombulu pachoka IBC. Duolno koro thalo jachung' kar kende Philip Nason Aroko kod nyawadgi mar ODM Boyd Were kod fuai moyugno maromo milion 1 kuom ng'ato ka ng'ato. Omenda ma IBC okoni nyaka chul boseche 48 maka girem to gibiro neno bor mar bad sirikal. Mr. Philip Aroko, for the violation, is hereby condemned to pay a fine of Kenya shillings 1 million to the Independent Electoral and Boundaries Commission within 48 hours of these orders. Mr. Boyd Were Ngondo is condemned similarly for the violation to pay a fine of Kenya shillings 1 million to the Independent Electoral and Boundaries Commission within 48 hours of these orders. Aput mochwe kogno kodalu talala mukwana mandio loso magero koni apudno oyudo Philip Nason Aroko kod Boyd Were Ngondo kane kod ketho mar siayo tulo manio kelo tho mar ji ariyo kod inyruok mar ji mamoko monywando nyako fam kich manio dhirakore kod jogo manerakore. Astonishingly, when police officers attempted to arrest suspects in relation to the violence witnessed on 6 November 2025, the officers were attacked and the suspects freed by persons associated with one of these candidates. I have signed a document, Political Decency and Peace Charter for the political candidates. I just want to state here that myself have been a peaceful man. I've signed the Political Decency and Peace Charter for political candidates, but it doesn't mean that I'm guilty. But I want to reaffirm my commitment to advocating for peace in Kasipul. IBC bendo yangu ni tulo ma Kasipul ichwako kod moko kuom apisas mag county ma Homa Bay kendo duol mano nathuye kod Wedea mochung' ne riwo Uganda jo Kenya kanyakla NCIC dhirakore kod apisas go. This committee is seized further of intelligence reports corroborating the allegations of interference by the Homa Bay County government in political activities within Kasipul constituency. This committee condemns the use of public resources and involvement of public officers in political campaigns, as this is in contravention of Section 14 of the Elections Offences Act, Cap 66. Kuku maro mukwana ekoro golo siem mager ne josiasa ma ibiro yudi kachiayo tulo nibiro neno gima ne nyuogo neno e wi kogno. Should any violation of the Electoral Code be repeated by any of them, this committee will consider all penalties under the law, including, with emphasis, their disqualification. En geto mageto chiwo siem mager ne josiasa mibiro gogono kod weche mag tulo ni siem no nyalo tieko geno kata dwaro mar josiasa magombo chung' ni ma ng'ata ma ibiro yudi kod ketho lek mare nyalo lwari e lwanda. Walter Nyambaga, Ramogi TV, log tich mar IBC, Nairobi. Ogai mar ODM Oburu Ginga oseo moko kuom josiasa e duond burano mwacho ni temo mar baro ODM konyiso ni gitimo mana kamano kendo gima gitimono ok bitimore tende. Koloso e gwenge marongo kaunti ma Migori, Oburu ojiwo chung' mar ODM e siro sirikal ni kowacho ni teko ODM konyo oganda joluo yudo dongruok madwarore kotene kod gavana ma Migori kod jaod bura marongo. Gijojo kanyo mag ODM mondo ket maino e jiwo mbi mar duond burano mok siasa mar pogruok. Those who want to or think or want to break ODM in their fertile imaginations, I'm telling them that those are very, very fertile imaginations. It will never happen in my hands. We shall not allow ODM to be divided. We are going to move forward and make ODM stronger and stronger, so that when it comes to 2027, we are either going to go it alone or we are going to go with parties with which we negotiate and get a good deal to work together.
That is what our party is all about. There is nothing like forming a party to be in the opposition. Kopogore gi manya korongo jwang, Gavana Masea James Orengo okwedo weche mosebedo ka wachore ni ochano luongo ng'anyo mar keto sirikal mar jatend piny Kenya William Ruto tesre. Orengo lero ni gimane owacho en ni jopiny nigi ratiro mar bago ng'anyo ponono ni sirikal ok ti kaluwore gi dwaro magi. Kaka jafwamb mar siasa Chris Owino leronwa, Orengo bendo yanga ni ok okwedo winjruok e kind ODM kod UDA, mak mana ni winjruok makamano onego ket e chik kata puodh gi od bura. Buora bang' chung' mare motegno ni oikore mar dok e ndara keto sirikal tesre, Gavana Masea James Orengo owuok oko mar keto ler. E twak mare kod Ramogi TV, Orengo wacho ne ok onyiso jopiny mondo odog e ndara, ka oyango ne omiyo mana sirikal milome ni jopiny pod nyalo dok e ndara poni sirikal udino ite ne ywak maggi kaachiel gi tiyo gi kod yor agoko. Nitie jomoko manyiso ne paro ni kana wacho ni wanyalo dok e ng'anyo, ni kata an awuon kaka Orengo anyalo dok e ng'anyo. Babu Owino be nowacho wachno ni wanyalo dok e maandamano. To ok nowach ni ne wanyalo dhi adhiya kamano. Wan wacho ni ka gik moko nitie moko timore e yo makare kendo mowinjore, to pod wanyalo dok e ng'anyo kata maandamano e yo machanre, nikech en gima oket e katiba. Koro mano en teko ma katiba omiyo ji ni nyalo tiyogo. Tang'eyo sama ng'ato nyalo luongo e ng'anyo. Wach mar dok e ndara oseketo Orengo e tago maliet ka moko kuom jotelo makaluo sayo Orengo kuom duoko oganda luo chien, ka giwacho ni oganda luo ol kod chwero remo. Kor ka kore, Orengo wacho ni onge japiny manyalo dhi e ng'anyo ka sirikal tiyo maber kaluwore kod chik, kendo medo ni joma dhi e ng'anyo ok onego chiel kod magina nikech ratiro mar ng'anyo ni e katiba. Aneno ni chwero remo ni bedo nikech loch marach. Nikech ineno kata Raila wuon ngimane nodwa lal e weche mag ng'anyogo, to nikech sirikal mantie nok luw chik. Chik dwaro ka ji dhi ng'anyo, to sirikal mantie no emomiyo security. Nikech nyalo bedo ng'ato achiel moko winjore gi piny mangima. Ewi sirikal mar broad-based, Orengo lero ni ok okwed ODM tiyo kanyakla kod sirikal mar Kenya Kwanza, kata kamano winjruok makamano nyaka ket e pend chik kendo puodh kod od bura. Koro ma kind Kibaki gi Raila mane wayalo gi Kofi Annan giri, mwawacho ni winjruok mani kind PNU, nikech party mar Kibaki ne en PNU, to kod ODM nyaka bedi andike. Raila oketo sei to Kibaki oketo sei, kendo kaka Kibaki gi Raila nokete sei no e kaka odhi okale e parliament, matende ni winjruok no was constitutionalized and legalized through legislation. To moro ma ji winjora ma ok okete teko mar chik mowinjore, to inyalo donje ni to kiny tipo nan ji ogwere ta udong' kudiedo. Winjruok mar ODM kod UDA osekelo pogruok mapek e kind jokanyo mag ODM, ka kweth achiel sire lwedo to kweth machielo kwedo winjruok makamano. Orengo kata kamano wacho ni mano nyiso demokrasia ma ok kethruok e duond bura mar ODM. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kopogore gi manya koronga jwanga mi weche motenre kod thieth. Ywaruok mar jotije 91 mayuak ni pok ochulgi kuom thuolo mar dweche 16 nyaka sani koro ibiro yala e doho. Jotije go wacho ni negi tiyo kod migo mar thieth e orak mar Global Fund kod piny owacho. Elvis Gimathoth. Wuoth ma jochiw thieth maromo 91 go ochako Green Park, okalo apis maduong' ma migawo mar thieth nyaka e od bura mamalo. Jochiw thieth go mawuok e kauntis 31 manitiyo e bwo orak mag Global Fund kendo ne okonyo e kedo kod midhusi mar okimi kod TB. Ywak ne piny owacho ka gikwayo chudo margi mar osara mar dweche 16. Gisebedo ka gitiyo rak e higni 16.
Kane jo Global Fund wuok Kenya, ne gindiko winjruok gi migawo mar thieth. Ka giwacho ni bang' tieko orak gi mogik mane rumo 2023, nonego bed ni migawo mar thieth ne ndiko jotije gi eki gimwa luongo ni permanent and pensionable orak mongiorore. Peterson Wachira, jakom riwruok matayo apisas mag thieth, wacho ni jochiw thieth gonde osetiyo kuom thuolo mar higni 16 nyaka sani kane gitiyo e bwo counties. Gino magikoni osekelonegi pek modhuro. When they were engaged, they were sent to different hospitals across the different counties in this country. And they have diligently been offering their services for 16 years. And we can attribute the successes that we have in HIV and TB management to this group, because they have been running this clinic. Nicolas Solipo, mabende en jakom KNMLO, wacho ni onge kaka sirkal mamalo nyalo weyo jotijego e lwet nono, kendo onge yore magibo nyalo chulo sikunde mag nyithindgi omenda mag somo. I'm remaining with only 5 years to retire. Which kind of fruits am I going to enjoy? I am appealing to the president of this nation to wake up and see that the people who are working under him are really jeopardizing the innocent souls instead of embracing them. Negichwalo yok margi ne Speaker mar od bura Moses Wetangula kakalo jakom komiti mar thieth James Nyikal mane osingo chwalo ywak margi kendo neno ni giyudo omenda margi. I can see some of your colleagues, whether they're your colleagues, they would rather have us make a lot of noise, but that will not change the situation. Yes, so there's no way you can change it in a day or 2 days. That if I say I'm lying. But we must look at it when we are looking at the budget. And if we can look at it earlier, let's look at it. Bang' temo nyadinuoya ma jochiw thieth 91 gonde. Kawuono, ywak gi ochopo nyim od bura kendo gin gi geno ni gibiro yudo duoko. Ochieng' Elvis, Ramogi TV, Nairobi. Kopogore gi manya korom gajwang' riwruoge makedo ne ratich oganda okwayo jo Kenya mondo bi oyier jotelo manyalo chwalo ajenda mag piny mbele to ok mekgi giwuon. Ne giwuoyo e romo mane okelo kanyakla jokene ratich oganda kod jofuambo kama gipuoyo ute fuambo kuom menyo mibadhi gi telo marach ka gisingo tiyo kanyakla mar nyayo demokrasia e pacho ka. Lidio Keyo nigi ler. Ne en romo mar adek ma ibago higa ka higa makelo kanyakla riwruoge makedo ne ratich oganda kod ute fuambo, romo mageto manyo yore mag nyayo demokrasia kod telo makare. Riwruoge go ko oganda jo Kenya mondo bed motang' e yiero mabiro kendo giyier jotelo ma onge historia mar mibadhi, ndicho kod nek kaka yor nyayo telo makare thurka. Kenya's democracy thrives when voices rise together, voices like ours. So let this moment that we have in the next 2 days be a renewal of our shared resolve. Jonek gijo kuoe gijo kumar timbe giricho osemako system mafuanda mangama bero kumi nafas political parties ge mako nafas mari yoro gine magi yoro IBC koro giketo gino tek mangama ber dakid nafas wawacho niko pono gidiwinch pach jopiny bas gige moket kando mondo wachaka fresh. Jakom komiti marango weche mibadhi od bura Shakil Shabir oseojo wetene mani od bura ma owacho ni oseng'iewo gi sirikal kendo sani gitimo mana dwach sirikal ka ok gidewo jogo manoyierogi. We were passing the public participation, one of the bills, and it was a third reading, and there were less than 10 people in Parliament. The law is, if somebody gets up and reminds the Speaker that there's no quorum, the Speaker has no right, no other option other than to postpone that particular aspect. Koro wanwawegi nyaka koro wapar diriyo ni bende pod wadhi keto pachwa geno wa kuom wabunge ma monyiew koso wadwa ka wabunge madhi chung kod jopiny mondo kera tero mar oganda. They have forced us to be part of the opposition because some actors have to step in and deal with the governance problems. So this has also put us under so much pressure.
because part of the work we are supposed to do is also the work of the opposition. Oyangore ni nyaka sani, jofwambo moheo 500 odinne gi piny mangima kaluwore gi sigenni magisebedo kagimenyo matuo motelo marach kadwaro koro nitie mar medo sundo tend pinje ochiw lwasi makare ne tij fwambo. Seche moko bende yudo kata ka jo media bende, seche moko yudo kata ka polise kata serikal donjore kodgi kata ka communication authority dwaro kata simo media, tiyudo kata ka civil society seche moko bende gin magikuongo giringe court to giyudo order mondo gihakikisha ni media okonyon gi serikal. Koro gitiyo kone gikonyore ng'ato mako bad nyawadgi koni, ng'ato mako bad nyawadgi koni. Kata obedo ni tend piny Kenya osebedo ka kwero Uganda mondo mi kik donjre siasa mag pinje libamba, giramo ni gin giluwo chike matawo piny mangima masiro demokrasia, kuom mano ok gibiweyo keto wang'gi mago matimore e pinje malibamba. Suluhu has managed to silence the opposition, and she has also managed to silence the media and also CSOs. So we are not going to be silent in Kenya, because now we are going to be speaking on their behalf. To my mibadhi mose bed bende kitimo Kenya kae ni ikwalo mbulu mar jopiny, inego jopiny, then to wacho ni bur mondo wabed walos. Iloso kod joma ngima koso jomotho. Bang' yiero ma Tanzania bedo kod tulo Nyakorom Gajwang' wenge jogi makewrat Uganda koro ng'iyo piny Uganda gi piny Kenya kae gik timo yiero go madongo ka geno margi en ni ute mag fwambo kod keyo pod biro medo menyo mag mutendre kod nyayo demokrasia kata oyo e pinje duto ma Afrika ma ugwe. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Nyakorom Gajwang' Silas Wasonga kod Steven Otieno ne oter e migago kod kambi mar Shabiki.com. Tok bedo joloch e piem mar JetX Rubani Challenge kama ng'ato ka ng'ato kuom ginoloyo $500,000. Otieno mawuok e Richo kod Wasonga mawuok Utawala nochiwo mor margi ka giwacho ni gimor tok tiyo mana gi $100,000. Shabiki.com medo chiwo mich mogundho ne jo Kenya matugo e mbuino. Kama imekuwa one of the most experience I've ever had ya kukua kwa lunch, kukua na lunch ya ki 5 star. Chakula ni nyingi sana. Kwa mara ya kwanza nimeona nyama ya mamba mpaka nyama ya ostrich. Kumbe si sumu, ni chakula. Nyakorom Gajwang' kanyo ben makelo e giko mar weche manyien okinyi makawuono dakika 27 tok saa 10 mar okinyi. Ano kamoko kuom ubindo semole mbui magwa mago Uganda, mbui mar Facebook pad nwantiere chaka shell, mbui mar X, mbui mar YouTube kanyakla kod mbui mano mar Citizen Digital. Richard Opio iwacho ni ntiere chenro achiel kachiel kodwa. Hawiti Jorodi iwacho ni Sharon inawiti Jorodi inano yo makare kintiere Rodi Kopanya. Iwacho ni wamed manajiwo Uganda. Ochieng' Peter Mino iwacho ni mor kinenoro piny e yo masani mabende Nyasaye yawnwa piny nono. Mario na hinbida nini kintiere yala Mariga aneni kintiere yala Ulumbi, Billy hintiere Babadogo, Nyambita Nyariken intiere gwenge mag Dandora, Dewila himbele neno temagi kanyakla kod Jalang' Otieno maneno kintiere gwenge mago mag Wath mano mar Wichlum. Yiena mar mondo miamake gi kanyo mabiro en nonro mar gazet mabede dita kod nyawadwa Cleophas Luoch. Warad kendo etwak e chenro mar piny. Oritur masane. It's big, it's better, it's the November prize crush only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka yoweze experience our November prize crush on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, home of discounts. This festive season, experience two worlds of one journey. From the vibrant streets of Kuala Lumpur to the modern charm of Singapore, because the best adventures connect culture, flavors, and moments that live far beyond the holiday. From just $2,200 per person sharing, enjoy 4 nights in Kuala Lumpur and 3 nights in Singapore. A fusion of tradition, culture, and wonder. Celebrate the season in color, culture, and connection. View travel, moments that matter, memories that last. Laktar nowacho na ni gima ne senok ni kama tek. Jomomiyo nabro wacho ne ni tediera tegi sani.
Ano kapar ka wuondo pari? Ni an bende kae. Abiro chwanyo niti. Sanju mari en Rajib mara. Kite gin ng'at achiel. To kende nosebedo kuwondo wate. Rajiv ok nyal dak e odni kendo. Mano e okang' mara mogik. Romo! Ich lach nonego okal tako. Ma tiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. Milome ne funde contractors gi agents duto Kisumu. Royal Mabati Factory Limited gwelo e tiegruok maonge chudo e Jumuiya Resort chieng' tich abich tarik 21 dweni higani mar 2025 kochakore saa 2 okinyi. Chopi iyud tiegruok manyasani, ing'e kit tatewa mantie rang'iny mamalo kendo iyud oboke mar yango tiegruok. Mondo indikri kaka fundi kata agent, di *455*8# ne mathuth. Gochunwa gi 0722 638 kata limbadwa ma Kisumu mantie Accra Street momanyore gi Paul Mboya Road, Manjit Building. Mondo miyud thuma mar Exna kaka skiza tune mari di *860*418#. Ramogi TV e audio thumbe duto. Nitie sigana e tok thum moramora, kendo nitiere wuoth e tok jathum moramora. Baba na uchako puonja thum 96. Waromo gi jothum mag piny luo matene koda mago manyasani. Jojuwini mano chaya sane bande. Machieng moro yano wang' maso nyaka wuoche dhoge molil. Ka wafwenyo chakruok gi, kaka ne ginyagore, koda kaka ne giloso kit ngimagi. Gospel music or trainer in a way that I'm able to sing in any kind of beat. Chakre gwenge nyaka kuonde thum madongo. Biuru kodwa sama walero sigand thum mar Uganda Luo. Ng'e jothumbewa gi Solomon Atito Kafaya, Tich Abich, saa 2 okinyi. Kik bai. Nakora mogi jong machiegni wantiere kar kae nonro mar gazet nyinga Cleophas Oluoch Kisumu kanya kod mukeo nyaka Kisango tan kod Barak Oduor Barak Ichio nade. Achio maber Cleophas. Kawuono Nairobi nade kawuono. Aneno ka Nairobi weche ng'eny nikech ing'e ni kawuono nitiere iluongo ni State of the Nation Address ma jatend piny Migosi William Ruto kawuono dhi golo e od bura. Koro jo Kenya rito ng'eyo ni to jatend piny ni gang'o modwa wacho manyien odiochieng' machalo kamano. Mamano bende wabedo kae ka warango nyakoro mogi jong mayango odiochieng'ni ma kawuono wadhi bedo kae ka wateri nyaka e od bura. Samang'o chako twak makamano bende twak motelo ne mano bende kama bedo kanyo ka wamedo luwe achiel kachiel nyakoro mogi jong ma kama wantiere kar ka wachako gazet mar The Standard kawuono warang ne ma wepe kar ka ite mokwongo ka mar The Standard wacho ni real state of nation. Wacho ni what matters. Wacho ni jatend piny Kenya kik chop kacha kod singo ewi singo moko mano kuchop kare. Ochop kacha to losa kama ngima jo Kenya ntiere sani. Mano motene kod weche mag omenda, hola kod tiyo kod omenda opogore kachiel koda kama mogi wacho ni what matters. Nitiere mak mag corruption, devolution, weche mag uchumi, weche mag arita kwe, iwacho ni households to ochung' nade. Ngima gi kachiel koda kara gibedo governance and service delivery. Mane weche moko ma bende dware mondo mi jatend piny Kenya yude thuolo mano mar rango. Mano kama wantiere kae achiel kachiel. Mano ka wantiere kar ka the state of the nation.
Cleopas, king'iyo oboke mar standard ni thoro mar wache ni to adiri makende e chal mar piny mar Kenya. Oboke ni wacho ni kuom higni adek jatend piny Migosi William Ruto osebedo ka keto singo modhuro ike mokwongo manobedo godo jatelo noketo singo ne jo Kenya ike mar ariyo gi ike mar adek. To ni oboke ni wacho ni singo mang'eny ma jatend piny noketo pok ochopo e tim. To ni kawuono iwacho ni kar mondo mi odhi owach weche mang'eny ma samoro ok bi kete tim ma dhano biro rito mane ma mino molo kanyonja kakalo. To ni gik mochuno makoro nyaka jatend piny tim en ni oked gi mibadhi tiwacho ni loch mar kor gwenge kata devolution pok osebed kitao maber nikech pesa kende machopo e kor gwenge ok chopi kaka winjore. To ni dhano neno matek king'iyo oboke niluongo ni household the true measure. Dhano neno matek e yore machalo kata kaka chiemo, yore machalo kaka yudo thieth nikech ochumi odhi malo to sendi kata mana manyonge kata pesa onge lwet jopiny. To wach machielo iluongo ni the economy. Iwacho ni jopiny ng'iyo ni to be nitiere yore mag tije ma dhano nyalo yudo to gi yore mopogore opogore ma de giyud godo nweng'o kata yuto mondo giket chiemo e wi mesa. Cleopas. Mano kantiere kar kae iwacho ni pek mar ngima e chal mar uchumi kod mamoko bende mathoth mantiere iye kar kae. Iwacho ni gazedni podi mano mar The Standard sigana ne omiye pek e ite mar 8 kod mano mar 9. Mano gazet ite ma iye kar kae kendo yudo thuolo mano mar rango demokrasia e lwet jatend piny Kenya William Ruto to sebedo nade. Iwacho ni Ruto democracy pledge under fire amid violations. Nyaka sani osechalo nade kantiere riwruoge mamoko mathoth ahinya mabende osebedo kagolo paro mano mabende nitiere kar kae ka warango gi achiel kachiel. En moro bende modhi bedo kae kolosi e diere kendo dhi muli nikech are State of the Nation address ma higa mokalo nyaka sani wasedhicho kapod dhi nyime mago gik moko mane osingo ni odhi neno ni orumo. To ken kata ndhicho sani koro nitiere cross border. Wacho ni cross border ndhicho. Wacho ni sani makio mandaway. Nitie jogo maka nitiere piny Uganda, nitie maka nitiere piny Tanzania. Singo mane modhi chiwo kendo kawuono nitiere weche mag housing levy mabende nitiere kar kae. Wacho ni scorecard ni mar jatend piny Kenya irange yo machanade. Chirni gero e kor gwenge. Nyoro man ka kod jatend migawo mochung' ne weche mag omenda John Mbadi kendo gino mowacho ni sani county ka county kata obed counties makaluo duto nigi chiro katin chirne 18 bende mane gima timore e kor gwengewa nyaka sani singo michwalo ne jopiny. Ing'eyo Cleopas, gima oboke ni wacho hayanga en ni jatend piny higni 3 mosebedo godo e telo oseketo singo modhuro mathoth to nitie mosetim to gima pok otim. Iwacho ka ni nitiere sekta mopogore opogore mosekete singo to timo to pok osebedo nikech ing'e ni higa mokalo jatend pinyno nowacho ni jo boda boda duto mane e pacho ka biro yudo hola kokalo e agulu miluongo ni Asla Fund mondo miyo gitim godo ohandgi mar boda boda no. Mano ok apar nosetimore. Wach machielo miwacho ka ni ute migero mondo oket yot e weche mag dak kod ngima miluongo ni affordable housing. Jatend piny nowacho ni ibiro ger ute 250,000 kata 250,000 units higa ka higa. To king'iyo to mano pok osebedo ka otimore. Nitiere singo mang'eny mag bende jatend piny nowacho nogolo singo e yore mag thieth miluongo ni SHA. Nowacho ni jo Kenya biro yudo thieth e yo mayot, yo manono. To waneno ka okumba mar SHA osebedo gi weche mathoth kendo jo Kenya ywak osebedo koni gi koni. Cleopas, king'iyo jatend piny nowacho ni obiro kedo ne demokrasia mondo demokrasia obed ma uyanga ma ng'ato nyalo timo, ng'ato nyalo golo pache kaka dwaro, ng'ato nyalo pingo sirikal kaka dwaro nikech in gi ratiro mari kaka jakenya nikech loch kata teko ni kuom japiny. To waneno ka ng'eny kuom weche mane nowacho pok osebedo ka otimore nikech waneno weche mag rocho ratiro mag oganda kapod dhi mbele. Mane ma oboke ni wacho, kizungu wacho ni singo ma osesingi kuom higni 3 opok osebedo. To nyiso ni kawuono
jatend piny ni gang'o modwa wacho mopogore gi ma pile pile mowacho ma pok osechopo e tim ma dhano osebedo ka rito maneno ma Mino Molo Kanyonja to pok ochopo. Wacho ni Mino Molo Kanyonja kantie kar kanyo kirite kawuono dipo ko oyudo singo mamoko bende mantiere kar kanyo koro mojang somane kanyo to ite no mano mar 9 mondo yud ni ng'eyo mathoth kod ratiro mano mag oganda. Ite mar 10 kantie sigana machielo madane mondo morangi jo piny Kenya iwacho kar kani nyaka sani scorecard no kirange SHA still not meeting expectation. Ber makitiyo gi scorecard masani nyabedo ni miyo nyithindo mane school iwacho ni above, iwacho ni exceeding expectation, because iwacho ni exceeding nitie mar average. An pod aonge ja CBC kama gintiere barak kama gintiere kar ka iwacho ni nitie jok ma time maber kabisa nyaka sani jo Kenya ywak e higa achiel tok jatend piny Kenya loso e weche mag timo reforms e weche mag thieth. Iwacho ni social health authority system mano pod ni kod glitches kata achiedh nade ma pod okwake kar kae kama en ywak ma bende osebedi kae ka okwako telo mano mar migao mano mar thieth ma pacho. Erokamano Cleopas, ito oboke ni mar 10 oboke mar Nation sigana mondik gi Gadi Chacha kae wacho ni e okumba mar thieth mar SHA ing'eni wacho ni kani winjo jatend piny kane golo twak mare higa mokalo e wi okumba mar thieth mar SHA kano golo pache kowacho kaka golo okumba ni kama ne entiere machon mane iluongo ni NHIF kani kele SHA ne ntiere geno ni jo Kenya biro yudo yot miwuoro kata yot kabisa e yore mag thieth, lakini higa achiel bang'e oboke ne wacho ni kane girango kar thieth mopogore opogore kane giwuoyo gi jo Kenya mopogore opogore to nyiso maler kata wuok ayanga ni obed ja Kenya madhi dwaro thieth, obed laktar, obed joma tiyo e migao mar thieth, nyiso ni okumba mar SHA kaluwore gi gazede ni ok oti maber kata ok oti nikech ywak pod nitiere koni gi koni. Waneno ka nitiere riwruoge mopogore opogore kata riwruok mag jok mose thiedhi kata jok manigi tuo mar kansa wacho ni atamalo 60 mag jotuogo nyiso ni gisebedo kani koro kaka gitimo onge nikech pesa magi mar thieth mane okumba mar SHA gisetiyogo morumo, koro giuso mana mwandu gi ng'ato uso lo Cleopas, ng'ato uso chiaye ne, ng'ato uso ode nikech serikal ok de chung'ne e thieth. Mang'eni thieth mano thieth mapek ma samoro goli pacho ka teri nyaka e piny mar India kod ka pinje mamoko. Ogol paro mar director kata jatelo mar riwruok mar riwruok no iluongo ni Phoebe Ongadi ma ogolo pache kanyo ahinya to gi jatelo mar migao kae mar thieth iluongo ni laktar Deborah Barasa. En gima jo Kenya nigi geno ahinya Cleopas ni to dhi chalo nang'o nikech mae singo mane jatend piny nogolo higa mokalo ni thieth biro bedo moridore mayom manyangafu to higa achiel bang'e dhano ok ne gima nowacho no kanie tin. Okoromo gi jwang' mano wach mantiere kar kanyo e ite no mar 10 kidhi piny kanyo ang' isoma ne bed kod ng'eyo bende mago matimore kotenore kod Nyota kod Hustler Funds. Iwacho ni magi gin ineffective handouts, gin omenda moko ma ok kony ahinya jopiny mano kaluwore kod weche mag omenda mantiere kar kanyo. Kata kamano ji nondikore sirikal dwe mokalo nochako chenro no mano mar Nyota, mano National Youth Opportunities Towards Advancement, mano mantie kar kanyo maromo $5 billion ma bende ichwalo ne ji e gwenge mopogore opogore. Nitiere matimore weche mag siasa podi ite mar 14 kae mantie sigana miwacho ni were Boyd kaachiel koda ka Philip National Roko bende koro ogo fwai mano machulo $1 million moro ka moro kotenore kod weche mago mag tulo manenore ka sipolo e kinde mag campaigns gi timore mano ng'eto manogol kacha kod duol mochung' ne yiero pacho ka IBC kaka machielo bende Oburu kani Migori mano gai mar ODM wacho kar kanyo ni ero en ang'o matimore e ODM ka. Wacho ni ODM is here to stay, onya lead mana party mare tu sirikal ok tu opposition mano kama intiere kanyo bara wana diri Cleopas ito boke ni mar 14 ma boke mar Standard wan gi sigana ariyo. Mokwongo en ni jochung' ariyo motelo kata madongo
e kar od bura ma Kasipul. Mano migosi Boyd Were ma en wuod mane osenindo iluongo ni Ong'ondo Were kaachiel gi Philip Aroko. Duol mochung' ne yiero kata matayo yiero pacho ka kata IBC nogolo koke oko kowacho ni awa lweny madhi mbele e gwenge mag Achune kata lweny madhi mbele e gwenge mag Koyugi kata Kasipul kata piny mar Mumbo ni lweny ni ok ber, koro wagoyo ufuai ng'ato ka ng'ato $1,000,000 to ma bed mogik, kik wachak wawinj koko moro amora kanyo ma ka wawinjo koko moro amora to koro un wadhi ng'ado uoko. Ing'e ni nyochungi oboke ni wacho ni nochungi ma giketo kokgi gine ma giketo kokgi e winjruok ni ok gibi kelo tulo moro amora. Taneno kamae Cleopas ma en gima ber ahinya nikech kata tipo mineno kae aneno tipo mar migosi Boyd Were kobedo kanyo, to obedo kanyo gi okil mare iluongo ni Jackson Awele ka gin kaachiel gibedo kanyakla gi jachung' ma gilero go Philip Haroko kanyo. Ing'e ni magi biro, oboke ni wacho ni magi biro tok lwenje ma osene gwenge ma Kasipul nyaka ne campaign kata kisera mar ombulu bedo none tulo e gwenge mag Opondo kanyo mano mantiere e Central Kasipul. To king'iyo sigana mane bathe kanyo kendo mondik gi Hana Tieno mane gwenge ma Migori nyiso ni ogai mar duond bura mar ODM manyien iluongo ni Oburu Oginga wacho ni kata tek kata yot kata nade to obiro tayo duond bura no gi chir maonge buok mobiro bedo goda obiro bedo kata matin nikech ong'eyo kuma owuoke gi kama odhi noloso e gwenge mag Migori kumoro ni e gweng miluongo ni Nyaburo e gwenge marungu. Nono wacho ni en siasa mar ODM ni to obedo kata ochomo kado chung' e yo machal nade. Ite mar abich kanya koro mojo nitie sigana mawacho ka ni jatend migawo mochung' ne tudruok mag pinje maoko kendo mochung' ne tend migepe duto mano Prime CS Musalia Mudavadi kwedo weche go mago mag ma onyacho ni mar uso dhano koso mar golo dhano e pacho kakitere pinje maoko e yono ma en ataro mar chik. Mudavadi denies human trafficking claims ma bende wach mabiro karka achiel ka bende wacho ni owacho ni piny Kenya owacho ni is a responsible member mano mar international community kendo oko engage weche mag human trafficking. Nyaka sani gin wach mosebedi ka kilieko to en mano ma tudo nyaka telo mano mar piny Kenya maduong' achiel koda ka iwacho ni First Family mano kama gintiere karka iwacho ni nitiere kembe mopogore opogore mag lojo piny Kenya katere pinje maoko tainya iwacho ni gik mobedo kae kipinje penjo nyaka sani moting'o nyaka ngima jo Kenya mantiere piny Tanzania kalure kod tulo mano much to kiro margi dwe mokalo mago wach mamoko po nitiere karka kaachiel koda ka weche mamoko kotenore kod piny Uganda wacho ni gidak ka Indian Ocean gikawe gidhi kode ka mano tiere kar kanyo kod yiero bende yiero ma Kariobangi North mano bang' tho mano mar Joel Munuve mane en MCA margi. Koro sani wacho ni jo bodaboda wacho ni gisiro jal mong'o ni Pinches mondo mi okaw kom makamano mano kama gintiere kacha gi duond burano mano mar KANU. Cleophas nitiere sigana ariyo ka mondik gi Irene Githinji to gi Okumu Modachi wuod Kandito. Ma ite mar 15 mar oboke mar Standard en ni jatend migawo mochung' ne weche mag tudruok e pinje maoko iluongo ni migosi Musalia Mudavadi nyoro noyudore orindi maliet mokalo e mbele jood bura ka nyipenje ni to dibed ni sirikal ma Kenya ong'eyo wach mar golo jo Kenya ka ni dhi dwaro weche mag orak mondo kaka gimany kaka ginyalo konyore to ka gidhi e pinje maoko to en mana sande mi isandogi kendo gineno matek. To nowacho no oyo weche mosebed kiwacho gi ute fwambo ma pinje maoko. Ing'e ni nitiere od fwambo moro mane nowacho ni jo Kenya migolo Kenya ka kotero oko kuchocho tisandogi ma kata kaka gitimo onge, moko nigi nyithindo to ni gin mana gi nyithinde e barabara kaka gitimo onge. To ni lipotno bende wacho ni jotelo moko madito e pacho ka nigi kembe mar golo nyithindo oko, mar golo ji oko katero, to migosi Mudavadi notamore mano kowacho ni mano gima onge. Mano kantie kar kanya koro mojara nitie gazet mar The Standard kae gi machinglo mantiere ite mar 18 Lions of Teranga. Kenya norado gi moko lwer wacho ni gonde di 8
ne gidonjo ma first half ne girumo ka gin auchiel. Second half Kenya otugo maber, ologi mana gonde ariyo. Barak. Gimineno kar kang'o otimore. Wacho ni I didn't ask for Senegal. I said Seychelles. Ema mondo gibi godo. Iyo kanyo kata jalup kocha Benny McCarthy wacho ni en okia ng'ama opango tournament. Okia ng'ama opango ma nikech gine gipango romo gi Madagascar kata tim machielo. Senegal tero biro gi jogi te. Ingeni Cleophas aneno machiegni kata wach mar ni jo Kenya no gonde modhaw e adhula ni no miya nyiero nikech aneno ka jomoko wacho e mbui ni kolo Harambee Stars to ni mago joluo lo to ka ni jo Harambee Stars odhi maber to ni wadhi maber kaka jo Kenya. Aneno ka ni ng'ato ka ni piny kae ka mipira ohewe koro nindo piny owacho ni yawa opira to nadwaro lakini nok adwa tim mar Senegal labda du mia piny mar Seychelles da dhi go maber. Aya, e wiye kanyo nitiere paro machielo mogol kisome maber wacho ni en opinion moro mane wiye kacha Opondo ang' imanyane mano gavana ma Migori Ochila Yako owacho ni ok en kitwa mano mar mondo mi nyathi okon ng'ama duong' mondo mi ochung' kata owuok e kom mobete. Iwacho ni iweye kendo bet kanye e komno. Iwacho ni tijwa mano ka wacho mana kaka wache ka tijwa eneno ni kom ma oburu obete no ongirore kendo obede motegno. Mano kalore kod siasa mar ODM mantiere kar kama sani dhi nyime. Nyathi Milos wiye ka ing'e Barak. Weche osebedo mang'eny e duond bura mar ODM. Mano gavana ma Migori Migosi Ochila Yako chiel wiye ke wacho kanyo ni kaluwore gi kitwa gi timbewa kaka joluo en ni joma dongo nyaka miluor to moloyo taka gisekawo kom. Apani mae Migosi Ayako wuoyo e weche mosebedo mang'eny wach mar chama mar ODM mane nyarogai mar ODM machon Winnie Odinga ne dwaro ni mondo luong bura kata luong kuku maduong' mar bura no mondo ji olose e weche moko manitiere e chama no to weche osebedo makoni gi koni tap an gi geno ni chama no biro yudo kwe. Kamano nyakoromo gi jwangi gazet ma Daily Nation kae sigana mada ne mondo mi orangi koya ite mokwongo ka sigana nitiere ite mar ariyo kod mano mar adek. Owacho kata ni confusion pain as kazi maju scheme lands hundreds of youth in financial trouble. Kae en wacho ni en kionko achiedh nade omako ganda mane manyo tich e pinje maoko magin jogo mane manyo tich e pinje maoko mar piny Kenya. Kanyaka sani wacho ni en omenda mathoth ahinya midwaro. Omiyo jogi mokwongo noweyo tijegi mano mane gitimo e piny Kenya ka gin gi geno mar yudo tije abroad kata kuonde mane gintiere. Nyaka sani gidong' ka gionge tije to gibet kama chal nade. Moko kuomgi wacho kacha ni ero ne rito mar mondo mi gichak tich mane deployment margi dhi bedo kacha kichulo gi 33,000 mane dwe ka dwe mano kama gintiere. Gino jene moyawo 700 kama ne giwuok e kar kae. Kirango ite mar adek kato koni numbers go kaka gichal mano piny kar kanyo ng'eno kodhi dwe thuolo mar nene nikech ote mamoko ma pontiere piny kanyo mango lendo mantiere piny kanyo mopogore. Wacho ni jo Kenya omenda madwarore mar moketie youth fund maromo 1,200 mano kama gintiere kacha mano mantiere youth fund mano mar recruitment agency gi bende ne dwaro per candidate ng'ato ka ng'ato mano omenda mondo mi koke idonj ka koso mago na agency mago mane dwaro mondo mi omenda gi bende chopi mano kama gidwango gi kacha kato number of hours mano ma bende geno mondo mi giti ka gintiere kacha ka giseyudo offer letter ni seche maromo kacha 14 dweche to ginadi adek magi sebedo kacha ni koro bende giwuok kendo gidhi e pinje maoko. Cleophas ma sigana mondika ahinya e yo malong'o ahinya kondike gi Mishigongo kani e gwenge ma Mombasa kanyo. Ing'eni weche osebedo mang'eny wach mar sirikal ne dwaro ni mondo ojende mapacho kaka oyud thuolo mar dhi timo tije mopogore opogore e pinje maoko to sana pinje mane ng'iyo ne gin pinje mag jo Arabu machalo kaka iluongo ni United Arab Emirates. Ting'eyo ni nitiere kapok idhi e pinje maoko go nitiere agent ok inyal wuok awuoka tidhi oko. Koro ng'eny agents pok osedhi maber ahinya gi jo Kenya moko nikech igoli ka king'iyo sigana mowach gi ji mopogore opogore ka ng'ato samoro olo loan igoli pacho ka ni dhi kata timo tich wawach kata ni dhi timo tich hotel
kichopo kocha chande tinyisi ni ati jotel mwakeli ne to podonge wadwa ni tine ng'ate ot komondi kata ni wagoli ka idhi bedo japuonj kichopo kucho to puonj no podonge koro dhano osebedo kale matek mokalo to iwacho ka ni nitiere joma ne oolo loan mondo gidhi e gimiluongo ni kazi majuni gigolo pachgi kama opogore Cleopas ka giywago ni sirikal odonjre e wachno to nitiere wach ma bende mieno jatend migawo mag weche mag yore mag tije luongo ni Alfred Mutua kipenje ni to ere kaka nyiewo kong'eyo chenro ne onge chenro mong'ith mar ng'iyo ni jo Kenya ok wuog pacho ka kadhi sandre nikech samoro ng'ato sandore e pacho ka moromo ka owuok odhi oko koro dwa chako sandore maloyo koro bedo ywak Cleopas. Iwacho ni githoth ahinya weche mamoko mapontiere kanyo koro moge jwang' gin mago ma bende ne wasemulo bende gazet mar The Standard kata kido thuolo mar some iyudo kacha mar rango ni kanyo to gichal nade. Iwacho ni private universities koro demand bilion 58 mano chudo monego bed ni iketo ikacha mago wechego mag tuition so mane iteno mar aboro e gazet ni mano mar Daily Nation ka Dr. Buru ogai mar ODM wacho kar kanyo ni why I feared post Raila family fallout maen sigana modika ko Justus Ochieng agene macha bende maketi gi mano semulo e kinde motelo kar kacha fa mogo joka sipul malaro kom od bura bende ntiere kar ka achiel kachiel nyakoro moge jwangi some ne iteno maiye iteno marapar kanyo ka wadhi mbele kanyo ka watieke mar mondo mi wakoni iwacho ni ero gin jok mage mobedo kae ka wito ngima kata jok maneno ka gima migawo ni mathieth kanyo bende ok chopi e yo makare antiere iri ka mar mondo mi watieki gima chinglo mantie ite mar 21 kimia wach mari mogik bende Barak Cleopas aneno ka machienglo ni en machienglo ma wuoyo e karo bura ma Kasipul madhi e yiero madundo kata by election gi kizungu nyiso ni jochung' ariyo madito kata motelo mano migosi Boyd Were kod nyawadgi Philip Aroko nye duol matayo yiero mano IEBC nogolo koke nyoro kacha kage wacho ni jochung' ariyo gi nikech weche mag tulo mieno to en tulo ma jaka dhano osewite ngimagi nyewago ufuai mar milion 1 to kata kamano mano okoromo kudhi mbele gi weche mag tulo ni to koro un wadhi ng'ado wuoko makata yiero mora mora okubichaku bedo part mar yiero mora mora aneno ka mane mama chienglo ni temo wacho kae ntiere gimoro ka malich makiani mato gima chalo nado ndike ni Kasipul violence iso ni koko ma Kasipul to duol matayo yiero IEBC boting'o gimoro machalo mach mano ka bentiere wacho ni new tough rules apply henceforth koro chikri wa Kenya lu chikri ka mitiere karakacha ochalo ruath moro mantiere karakacha agonero kama nainya Barak obedo kod okinyi makawuono mane makelo e giko mar gazet okinyi makawuono mabiro en twak mano mar rupiny kod nyawadwa Sharon Ong'ao ka orango chal mar Kenya chama dongruok ma kaluo kod mathoth mantiere karka ka entiere ka kod jatend migawo mochung' ne teko pacho kae mano Opiyo Wandayi achiel kachiel e studio karka ikete mana karka en twak mabiro bang' yo makawo sani orit masani. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiro mang'eny mabiro e ngima dhano.
This festive season, find your joy at the tip of Africa, where mountains meet the sea and every sunset feels like a painting. Because the true beauty isn't just seen, it's felt in the laughter, the wine, and the rhythm of Cape Town. From just $1,800 per person sharing, enjoy 5 magical nights exploring Table Mountains, Cape Points, and the heartbeat of South Africa. Travel to a place that moves you. Few travel, moments that matter, memories that last. Ng'wono mar Nyasaye kihero wendeni bonyesa star 860 star 419 has to parni ya Ramogi TV ene od jower duto te Ngeso ka ngeso sa 11 mamidhiambo. Mbamba toko koma ye tudri koda ngeso ka ngeso sa 11 mamidhiambo e chenro mar tiedero oka kama wabro budho manyanga kawakelo ni ngolo motimo cathedral. See you there. Tiedero. Ngeso ka ngeso sa 11 mamidhiambo. Mana Ramogi TV. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Kar chakruok, wach ne nitie. Wach ne nigi Nyasaye, kendo wach ne en Nyasaye. Jumapil e chenro majiwo yieni, chenro maketo chunyi machiegni gi Nyasaye. Juma ka juma wakelo ni wach man gi teko, wach makelo geno. Ma oken shoya, ma en kanisa, mae wach Nyasaye. Kawariwore kachiel kod jotich Nyasaye mamoko, mochiwore, mowal kendo mogwedhi. Okodeo hiki kit chwech kata kanisa ni. Injili kalo. Kokelni kod an jatich Nyasaye Ben Otiende. An Roda nyar Kokitmo. An Ken the DJ. Wan kai nikech injili mitnwa. Wan ka nikech herane mosiko. Wan ka nikech in. Injili kalo. Mana Ramogi TV. Nyakorongo jonka moro mintiere dakika hoskada ngwen tok sa chiela mano mara ukinyi machigne chok mar ukinyi makawuono ang'eni seno posters mago ganda mabende nwa ke mbui magwa mopogore ukinyi makawuono nyakorongo jwango ido thuolo makende mar bedo gi migosi Opiyo Wandayi mabende en jatend migawo mano mar teko gi modhi e pachoka. To bende wang'eni Wandayi bende en jasiasa e pachoka nyakorongo jwango e kinde mosekalo osebedo nyaka jaod bura mane kar chung od bura mano ma Ugunja e county mano ma Siaya. Jatelo mogik mane ntiere ka nwaluongi to ka nwaluongi mogik nichopo kaka jaod bura mano ma Ugunja. Sani koro jatend migawo mochung' ne weche mago mag teko. Okong' monde amosi ni dinade ichiemo maber. Oyawra ahinya Sharon. Kendo adwaro mondo akaw thuolo ni makende mondo akow mos ni jodalawa jokanyanam kamora mora magintie
e pinywa mar Kenya kaendi to kod e pinje mamoko maoko oyawre uru. Ageno ni gidwoko no yawre kamoro amora ma gintiere. To kata kamano jatelo hidhi nade? Adhi kare Sharon. Osekawo ndalo mang'eny nyaka nachop kaendi mondo atwagi. Kaka iwacho adiera, kana biro ka mogik noyudo ka pod an jaod bura ma Ugunja. Kendo kindego nene an bende jatend kweth matin e od bura mamalo. O jatend kweth manok. E od bura mamalo kata National Assembly. To kago gi chenro mar Nyasaye kanene wecho moko e thuru kaendi ma jatend piny moluor William Ruto omanyo jatendwa mosewewa moluor Raila Amolo Odinga magi twak kendo winjruok nobede ma jakom Raila Amolo Odinga otero nyinga kaka achiel kuom jowa moko mondo ogwela kaka jatend migawo e sirikal mamalo. Koro mano tich masebedo ka timo chakre tarik 8 dwe mar 8 higa mokalo nyaka sani. Nikech wang'eni dwe mar 7 ema bende jatend piny nogweli, kata kamano muma to ni chamo e dwe mar 8 mar mondo mi ichak tich ayanga. To jatelo ing'eni migawo ma bende ichung' ne en achiel kuom migepe ma bende nitiere kod oteko. Akeni kaka noyieri mar mondo mi hitel ne migawo makama. Bende ne nikruok ma nitiere godo e yo makare e kinde ma bende nogweli. Ok anyal wacho ni ang'eyo kaka ne nogwela e migawo ni. Nikech mano en gima nene wawene jatend piny William Ruto to kod jatendwa mosenindo jakom Raila Amolo Odinga. Gin giwegi manene gi winjore ni to ng'ama nade miketo kanyi. Koro na yudora mana ni oketa mondo atel migawo mar teko stima gi mafuta. To nyaka sani iwacho ni thuolo osekadho higa achiel gi dweche 3 chakre ni donje migawo mano mochung' ne weche mago mag teko kanyakla kod mudhi kata mana mo kaka iduonge. Nyaka sani chalo sebedo nade nikech mani chamo muma ni wacho kanyo ni ibiro bedo kineno ni teko mar sitima odok piny kanyakla kod nengo mago mag mudhi e pacho ka. Gisani kaka waloso chal nade samoro. Wasega atwa malach ahinya. Kendo inyalo yie koda ni kuom thuolo mosekalo karibu higa achiel gi wiye sani wach mar lal mar stima mokwako piny Kenya mangima wasekedogo machal kama wasetieki. Sharon kapani nyalo paro ni kinde mage mane wasebede kod mano chewa bede kod wach mar lal mar stima mokwako Kenya mangima. Mane timore mang'eny kinde mokalo ka. Ni nyalo yudo ni stima lal Kenya mangima to ka okta seche 12 kata 24 eka duok stima. Mano wasekedogo kalore kod chenro makare mwasebedogo e migawo to kendo bende kod agencies ma keyo stima. To kata mana lal mar stima ma iluongo gi dho wagunda ni localized. Matin stima nyalo lal kata mana e town moro achiel kata e bath town moro kata e estate achiel. Mago bende wasekedogo to kendo gisani kata ka ginyalo timore. Stima to nyaka lal sa ka sa kaluwore kod gimomiyo. Kata ka stima lal mar stima ma localized go timore sani to an gadiera Sharon ni bende seneno ni wan kod chenro makare mar hakikisha ni stima no kolal to duogo mapiyo kaka nyalore. Yes. Nikech wang'eni kinde mokalo stima nalala aming'a inya paunde Kenya ka paunde ke maduong' pacho ka stima najabedo kalala. Kata kamano gimomiyo napenjo kotendre kod nengo mar stima kanyakla kod singo mabende nikawo. Nwaneno kanyo notice kata mana chenro mabende nopedhi gi duol mano mochung' ne teko mar stima mano EPRA. Mabende nagi pedhe gazet mano mar piny wacho chieng' tarik 14 mano mar dwe mar 11 mabende wantiere ni stima biro bedo ka medre e dwe mar 11 ni koda siling 4
4.78. Ting'eni medruok mar stima katimore stima bende hemoganda mapacho katiyo godo thothne bende kineno kamna kembe manyayo mwandu. Medruok mar stima makoro medre dwe mar 11 ni inyalo lose wiye. Ing'eyo ni Sharon unengo mar stima biro kalore kod weche mang'eny makachako pimo to anyalo kawo the whole day kaendi. To gima duong' ahinya wang'iyo long term, okay? Publications mag EPRA to mago timo kinde ka kinde. To gima duong' ahinya mamiyo nengo mar stima nyalo dhi malo kata nyalo duogo piny en ni to waketo chenro mane kaka iloso stima e dag loso stima, kaka igole kama olose no kendo itere kuma onego bed ni itiye kode, kitiyo kode gimiluongo ni transmission lines. Ae bang'e kaka igole transformer titere ni japiny e ot kata e factory kata e office, itiyo kod gimiluongo ni distribution lines. Gima osebedo katimore thura kaendi en ni ok wasebedo ka waketo pesa malong'o mondo hakikisha ni transmission kod distribution infrastructure, mano dho Kiingereza, kata yo mar golo stima kama ilose kitere kama itiye kode ok los ma onge kasoro mora mora, ma ka stima ogol kama olose to itere kama itiye kode to onge stima malal. Nikech lal mar stima sama igole kama ilose kitere kama itiye kode ema miyo nengo mar stima dhiga malo. To mar ariyo bende en gimiluongo ni commercial losses, ma wuoye mokwongo iluongo ni technical losses. Ka transmission line kata distribution line ok efficient, kata uti, kata otimo onyal, kata kuonde moko chot, to teko mar stima lal, koro mano miyo garama dok ni ng'ama tiyo gi stima. Iluongo ni technical. To commercial losses bende nitie ji mang'eny Kenya kaendi, to sana sana e taonde ma otudo stima e yo moko winjore, otudo stima moko luwore gi chik, iluongo ni illegal connections. Koro stima iloso kama ilose, iting'e ikele koluwo line, to kochopo kuma itiye kode to joma tiyo kode ok chul pesa. Iluongo ni commercial losses. Mago duto kiriwo to miyo garama mar stima dhi malo ne jogo machule. Koro mage mwakedo kodo. Nikech sani to medruok ero dhi bede dwe mar 11. Takini Mheshimiwa bende paro ni piny Kenya wantiere koda nyalo mano mar nyayo teko mar stima moromo, nikech kang'iyo na pinje mamoko neno na jatend piny kanolimo piny mano mar Ethiopia gitiyo gi gini yore mong'ere kaka geothermal mano mar nyayo teko mar stima. To kineno na gwenge magwa kata na gwenge magwa makaluo wang'i aora mano mar Sundu inyalo nya stima kokadho yor pi. Ngong' wantiere koda teko mar yamo e kind mamoko. Dipar ni nitiere rem kamoro gimomiyo samoro piny Kenya ok wanya stima e yo makare bende moromo e pacho kae. Waongo kod shida mar nyayo stima. Gima osebedo ka timore higni karibu 7-8 mokalo, nene jatend piny mokalo miluongo ni Uhuru Kenyatta noloso kamiti moro mano kelo report. Ai report no bende kano dhi e bunge nokadhe, to mar ariyo bunge ochako kelo vikwazo motamo sirikal donje agreements gi joma iluongo ni independent power producers. Ma kuom higni karibu 8 sani pod ok wadonje winjruok kod jogo ma joket mwandu e ohala mar stima manyalo nya stima. Emomiyo ting'eyo ni kinde mokalogo higni 7-8 go jo Kenya mokwongo osemedore, dwaro mar stima osemedore, factories bende osemedore. Koro dwaro mar stima osebedo ka idho to stima minyayo to tin.
katok sudi. Mano koro gima wasekedo go sani kendo sama weni nyo wase wuoyo gi parliament ma parliament osegolo wachno oko. Koro kochakre sani wan gi thuolo mar donjo e winjruok kod jo keto mwandu mondo wachak nyayo stima moko machielo. Ma an gadiera ni dwaro mar stima mantie Kenya ka kata bed no medore to wadhi nyayo stima madhi romo dwaro no. Yes. Nikech ang'ini nitiere dwaro mabende nichwalo mano ne od bura maduong' ma pacho ka nagisekadhe ahinya nyaka luwore koda mo mapok ochung wach mar crude oil gi tudruok e kindu kanyakla kod Gulf Energy mano mar mondo ni o commercialize kata na uso modhi bende pacho ka weche ng'eny. Ing'eyo ni mafuta kata mo mano yud e piny mar Turkana echo mano higa ma 2012 akano kinde ko nini kanyo Sharon osebeda sigana sani en higa ma 2025 mano karibu higni 13 kaen na sigana mafuta ma Turkana mafuta ma South Lokichar kaenda ka office mano migawoni gima setemo matek en kedo nikech kambi mane nitie miluongo ni Talo Oil ne onge kod chia mar golo mafuta no ilo mondo okel pesa ne jokenya. Koro ne gisiko ngi manyo joma biro konyore kod ni strategic partners. Men na sigana ni strategic partners po Talo Oil manyo. Koro an kanya donjo office to watudre kendo watumo consultations kod won piny o tend piny ma William Ruto to wawinjore ni gini koro mondo wa yudie konyruok jotalo oil gi nyaka yie mondo gi us gini yusu rights gi gin ngama nyalo timo tijini hamaber nyo Gulf Oil o koko kendo gitimo winjruok e kindgi gi Talo Oil ma Gulf Oil onyiewo ohala mar Talo Oil man i Kenya kaendi nyaka Turkana te. Koro gima nya timo kalore kod chik mar Petroleum Act 2019 king'iyo section 10J omiya teko kaka jatend migawo mar stima kod mafuta mondo ago kogno kata approve gimiluongo ni field development plan manyo Gulf Oil oseoronwa. Koro ng'ato mano piyo ma sego sei kura idhi nisha to bang' mano chik no wacho an kod ndalo 30 kende mondo ater field development plan no e od bura kendo mondo gibende gidhi gipuodhe. Koro nyase timo kamano to an gadiera ni wigni kapok orumo kata kolewo nyato wik manyien tich ariyo adhi tero plan no e od bura mamalo. Ka gisekale dwe mar 1 2 hivi higa madhi manyien ni to koro wach mar tich mar mafuta Turkana dhi chakra koro e yo mowinjore. Wan gadiera ni kapok ochopo giko mar higa mar 2026 mafuta dhi mol kowuok Turkana kendo gidhi ter mafuta nyaka Mombasa mater loka mwachako yudo dola mar mafuta. Ting'eni jatelo ma en mafuta mapok ochungi wacho ni crude oil manyiso ni igole Turkana kitere pinje mamoko mar mondo michunge kosibi mana chunge Turkana kanyo makoro nyiso ni kinde mokalo kapo nono chunge kanyo oganda mapacho ka biro bedo ko winjo wega kaluore koda nengo mayot mondo mar mauta. Nitie paro mpogore to gisano nikech wango kaminya chunge e Kenya ka kaka Turkana por nyaka wabwater mafuta ni oko mondo chunge e gimiluongo ni refinery. To paro benti machielo ni mbele kanyo endi kata yini ni mbele to joketu mwandu moikore nyalo bende biro to keto gi kar chungo mafuta ka Turkana kanyo en ohala to gima duong' ahinya en mafuta krudhi wuok kilo ma Turkana kama osebede nyaka ne piny chakre to dhi matimore e kinde ma an e ofis kaka jatend migawo
mar teko stima kod mafuta. Mano wach mabende wabiro bedo kwa luo achiel kachiel Yes. kisechwali nyim od bura mar mondo mwane kapo nono ni od bura biro bedo kakadhe mar mondo mi koro ochiwnwa thuolo mano mar yudo mauta manengone yot. To jatelo kotenre kod stima kama ni wachecha ni nitiere chenro mar neno kaka piny Kenya nyalo nyiewo teko stima mang'eny mar mondo mi okony kembe. Ing'eni gi sani kaluwore kod nengo mapek mano mar teko stima. Joket mwandu osebedo kadar. Manyiso ni okang' makamano bende ketowa kama tek nikech wang'eni industries kata mana kembe ka nyiewo teko stima bende ndiko oganda ma pacho kaya. Ken wach makamano di wach nang'o? Kane winjo ka wacho ni malong'o Sharon. Na wacho ni wan kaka sirikal wan gi chenro kendo kaka migawo matelo ni wan kod chenro mar hakikisha ni mokwongo teko stima onya moromo manyalo miyo industries wagi mondo ti oket factories mang'eny mondo nyithindo oyud tije mondo mwandu omedre Kenya kaendi. To moloyo ahinya en kata ka wanyayo stima mang'eny no to nyaka obed stima manengone ogonyore. Yes, ma jopiny nyalo afford to kod joket mwandu bende. To mano ok en one day affair. Ok en gima nyalo wacho ni kochopo joma manyien to mano osetimore. En a process, en a journey, en wuoth. Gima duong' en wasechako wuodhni. Mano e gima duong' ahinya. Adaro mar mondo molos kotenre kod last mile iwacho ni electricity connectivity ahinya e gwenge magwa. Wang'e gwenge mopogore opogore osebed ka itudo teko mar stima. Odiochieng' manyoro wang'e ni chopo e nyim committee mano mar od bura mar Senate mar mondo miduok penjo kaluwore kaka teko mar stima osebed kata mana kinya e gwenge mopogore opogore ahinya Makueni kanyakla kod Tharaka Nithi. To koro in wuodwa e gwenge magwa makaluo chal nade nikech nyaka sani wang'e nitiere gwenge moko makata onge teko mar stima. Samoro nyalo mana golo dok e itwa chenro nitiere nade? Mokwongo erokamano ahinya penjo no. Mano e penjo ma adwaro. Molo penjo moro amora. Mokwongo ing'e ni an jatend migawo morito Kenya mangima. Kendo nyoro an e Senate. Kenya dhi duoko penjo motudore kod weche mag keyo stima e counties ma Tharaka Nithi to kod Makueni. To Sharon Adam ndawach bende ni anya achiel kuom jotend migepni ma osebedo ka wuotho e Kenya ka tung' piny gi tung' piny. Kode kod tich ma marwa. Onge tung' Kenya ka mapok achopi nyaka nyo keta ka jatend migawo. Kang'iyo weche mag stima. To nikech piny luo be ni Kenya kaendi. Kendo kanyo bende mabna ae. Kendo bende malonyo go moloyo kamoro amora. Adam na nyisi jodalawa ma jokanya nam ni wiwa pok owil kodgi. Kendo en hona ahinya, en hal maduong' mapek kendo matamre gi nono. Ni migawo mar teko mach kod mafuta ni sani ane matele. Nikech jothurwa osebedo kod chandruok mang'eny ahinya e weche mag stima. Nyaka nwayudo uru nyaka sani. Stima ok osebedo ka okere thurwa kaka owinjore. Kipimo kod pinje mamoko e thuru kaendi. To man nikech siasa. Nikech kama ipoge mwandu mag piny wasebedo ka waonge. Mana diere makende. An ing'e ni Sharon asebedo e bunge kane pok abedo jatend migawo higni mok tin ahinya. To bunge kanyo wasebedo ka wan e opposition kinde gote. Kendo wanyalo kwero weche mang'eny, wanyalo wacho weche madongo. Wanyalo wuoyo nyaka piny us. To ultimately resource allocation to executive ema decide. Kata do kal na budget bunge kanyo. Ma hotel kata ni ministries. To kaki poge en executive. Omiyo an gichunya mora ahinya ni jatendwa Raila Amolo Odinga kaya ndi poko wewa. Nene Nyasaye odonjo e chunyi kendo miye fweny ni
ber ka wabede ei sirikal kama ilose weche mag dongruok. Nitie weche mang'eny mok anyal wacho yamo. Tada nyisi ni e thurwa kaluo nyaka nya donjo ofis sani karibu higa achiel gi dweche ariyo waseketo pesa mag ministry ma wuokie budget mar Kenya mchuli mwokie usuru ma jopiny wan kod development partners ma support weche mag stima gi chalo European Union, European Investment Bank, French Development Bank, wan kod Africa Development Bank, wan kod World Bank. Ma ogin development partners ma kelo pesa sakasa ma keto keyo stima e piny Kenya kaendi. Pare nu nyaka nya donj wase keto pesa both the counties wagi. Masani kama uweni piny Luo counties ang'wen go wan kod karibu 9.6 billion shillings moseketi anyalo nyisi county ma Kisumu waketo 1.4 billion shillings. Mano pesa moket to chenro sechako koso podi? Chenro sechak abiro kanyo. Okay. County ma Siaya 2.5 billion shillings in total. County ma Migori 2.7 billion shillings. Homa Bay 3.1 billion shillings. Kiriwo gite mano en about 9.6 billion shillings. Pesa manyalo nyisi nebe na onge migaoni. Counties makaluo lenda koyudo. To nitie weche mabende ok nyal wacho mang'eny public e galamoro. Okay? Tich kawatiyo to wadwaro mondo tich emonere moloyo wachi. Nikech ng'en mondo mag piny lar. Kaka nyisi na an jatend migawo mochung' Kenya mangima. Okay? To an gi ratiro bende mar timo gimiluongo ni affirmative action mar jolo jogo manen chien mondo ting' gi chop malo. E mane gima asetimo e counties makaluo. To tich mar koro keyo stima ni en a process. Ok en gima ichako sani to bang' 2 weeks to stima osekere everywhere. Pare en kata kuonde ma osebedo ka nie sirikal higni gi te. Pok ochopo 100% coverage. To koro wan mosebedo oko higni gi te. Ok nyal kawo dwe achiel dweche ariyo to stima osekere everywhere. En a process. Mokwongo nyaka tim procurement. Nyaka yud contractors, nyaka nyiew materials. En a process. And kiny, Sharon, kiny en tich abich. Kiny an e county ma Migori. Adhi limo constituency ma Uriri kod Nyatike. E wach mar stima. To Jumamos to kendo adhi Kisumu. Adhi limo constituency ma Kisumu West kod Nyakach. Ma en gima timo kinde ka kinde. To kendo jothurwa nyaka bed johawi. Nikech anyalo penji Sharon. Ere chieng' nene minister ma energy mugi kubiro thurwa wach mar stima. Parnago. Nyalo bedo ni yonge to koro sani ma esawa koro. Ok nyal timore. Nikech sani koro sawa koro nego bed ni koro eroyo chenro mapiyo. Nikech donno ka koro higni bende dong' matin jatend migawo. Ema nyisi ni. Higni odong' matin to chenro bende dhi mbele. Sani ng'eno gima timore ga thurwa kucho. Ma bende mora seche mang'eny. Tinde kata ka stima olal kata mana dakika 20. To simba yuda wuro. Jopiny wege gona simu. Kata transformer wang'. To ji bende kudhi kata mana kaka jo Kenya Power office. Igon waziri Wandayi. Igon CS Wandayi ni kanyi. Ma bende ok rach. To mano nyisi ni koro nitie pogruok. Ni jothurwa koro chiegni kod sirikal kama ilose weche. Kendo ginyalo go simu ni ng'ato ma ging'eyo. Ng'ama ginyalo wuoyo gi dhok ma giwinjore. Omiyo in short, gima temo wacho en ni bedo wa sirikal ni osekonyo ahinya. Adwa mondo jowa obed joma wacho weche matin. Nikech bende piny ka ing'iyowa to gimoko ilaro. Koro kase soyo gigi kaka soyo ni
to koro kendo watiyo very closely kod members of parliament. Chenro gite watimogi kawakalo through members of parliament. To kod governors bende tudrago sakasa. Nyaka MCAs. Nikech gin maging'eyo kuonde mantie chandruok mar stima. Gin maging'eyo jogo madwaro stima moloyo joma moko. To nikech budget ok nyal romo. Bakoni enajani. 9.6 billion ma sani aketo piny Kaluoni. Ok nyal kayo stima njite. Pod bochuno mondo wamedi pesa kendo kinde mabiro mondo wago atua after atua. To gima lich ahinya en ni kawasetimo gima watimo ni mondo jothurwa obed gi stima. To en jukumu kata tich mar jopiny mondo girit mwandugi. Erokamano ahinya mheshimiwa make managi kanyo hanno ka dakika osekadho 30 tok saa achiel mar okinyi kwan gajwang'. Wadwaro mar mondo mi wakaw yo matin kata kamano okang' mar ariyo bende waluso na dongruok mano makaluo nikech wang'e ni wuot yaluo omako lemo madongo dongo. Wacho ne sirikal mano mar broad based wantiere kodi kaka jatend migawo mano mar teko koda modhi e pacho kama bende kata mana kan waketo posters oganda no wacho ni to nwapar wuodwa ne gi ang'o ang'e ni duto te ibro bedo kilero ne gi nikech oganda samoro kaka ni wacho ni process kata mana chenro mano mar yudo teko mar stima samoro ka uthulo malach samoro gin gidwa neno ni ka nikech wuodwa koro nitiere teko mar stima to kata bed ni jatend migawo mano mochung' ne gwenge kata mana piny Kenya duto te to koro kaluka to ber mane mabende wayudo nyakon gajwang' medo oro ote akaw yo matin aduogi mathoth. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo